Jodak ma Osiri e sub-county ma Nyatike yuago nok mar pi maler ka giseyo piny owacho kuom rem chiwo pi e seche ma bende achiel kuom joket mwandu e sekta ma kunyo mula ochako chenro mar gero ne jodak ma Osiri kisima 4 mondo mi okonygi e tieko nok mar pi. Jafwambo marwa ma kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Nok mar pi osebedo midhiero maduong' ne jodak ma Osiri e sub-county ma Nyatike kuom higni buora. Nikech onge mag pige maler, jodak ma Osiri osebedo mana ka oketo geno margi kuom pi mawuok e aora mano mar Kuja maidore kilomitas buora. Wan pigni osemiyo wabuok sana, seche moko wagombo kata ni mondo wadok kuonde man wae nikech kuonde man wae nigi pi maler. Pi mar Kuja ni en pi molil nikech oting'o chemicals mang'eny kuonde mitime minings gi. Ka koth ochwe to choko takataka dhi ge pi. Koro kaka wanya tiyo kode, wadhi adhiya kode mar luoko gi luok but ok ber, mar modho wadhi wamo mabor. Pi mar aora ni mar Kuja mag tudu ka gitiyo godo, kata kamano bende kwiri mawuok e kuondego mag kunyo kaachiel kod luoke mula osebedo ka donje kendo keto ngimagi kama rach mokalo. Man ka masani watiyo go kuondegi kama chalo ma Kuja gi gibedo affected sana nikech chemicals mokitiyo go mitimo go lynching. Ko kagi kalo kama moko akisi ikia kaka pigo galagala. Koth kochwe ing'eni ochoko kaka jo lynching, awachne lynching. Gidhi e aora te. Koro ing'eni wanyalo watuomo modho. Emiyudo ni ng'ato dieo tuoche matindo tindo mopogore opogore. Mine mathoth chiewo ma omondo kendo kawo kinde mathoth kamanyo pi e gwego ma Osiri. Distance no ng'eny. Wuotho kilomita 5 ng'ama dhako sama en ng'ama nigi ich. Ok onyal manage. Kaso kori kadi chuonge ga piko, nidwa ng'iyo pi. Pi pesa ne ng'eny, kube achiel. Ja piko medo bei. Ni kube achiel 25. Pok ing'iewo alot, pok ing'iewo mogo. Wawuotho gimoro, wanyawuok gokinyi, to waduogo gimo saa 2 otiene, saa 2 okinyi ei ot. Tiwuok saa 11. Yudo ka koro kata ka kitere mondo nyathi odhi kata skul odhi late nikech ine monego be ni duoge rwake. Kiuri tiko wawuok wadhi rito pi. Nyaka wawuok kikundi mang'eny, ok inyal wuok kendi nikech ing'eni piny be rach. Wawuok wadhi wabedo kikundi moko mabit warawre waluongore ko wadhi. Kasto wadhi. Wasechopo kono bichaki pango line makata kaka inyalo duogo kendo i-recover tich michaki law skul gi wach nyathi be koro ng'eni tek. Joket mwande wechego mag kunyo mula ma osebedo gwego kuom higni mathoth yando osebedo ka singo kunyo pi. Kata kamano, jodagi ma Osiri wane nyaka sani thothgi pok ochopo singoni. Piny owacho bende giseyo kuom rem e chiwo pi maler e gwego ma Osiri. To nomedo kosenyisogi sasa magi campaign to gibiro ga to wanyisogi to gima gitime onge. Last time ne gichako kunyo more kanisa malo kae ni gichako kunyonwa pi to gidog giweyo. Koro akena ng'ono dhi otimore kendo. Kata kamano jodak gwego ma Osiri kod nitiere kod geno mar yudo pi maler bang' achiel kuom joket mwandu e wechego mag kunyo mula manyien Okech Sala ochako chenro mar kunyo kisimni 4 ne ogandagi kaka yo mar duoko lwete ne jodak ma Osiri. Pigi midhi kunyo Osiri ka ochako ga 4 golore biaka nyaka tieki. Mokwongo setieki idhi ket tanks 4 maget liter for par e mokwongo ni. Koro pi ang'iso midangono ni pigno nego kuny matut ma pigno ok birumo. Pigegi magedo magi koro dhi nyime igeno ne dhi tieko nok mar pi ma osebedo kokwako gwenge ma Osiri kuom higni buora. Jodak ma Osiri bende dwaro mondo koro oket okenge makare mar geng'o kwiri mawuok e kuonde kunyo kaachiel kod luoko mula ma osebedo ka ketho alwora ma oting'o pige. George Juma, Ramogi TV, Migori.